onge tiende poge mathin kamano ma nyathi yudo kata 1,000. Ka gisedhi skul, gichako giduogo dala te. Ketie gimoro ma nyithindo kodhi skul to bet e skul. Kitimo kamano, jomoko wang' nodong'. Penjo mantie ka en mar Akwede. Bende nitie ka kinde ma ichiwe? Onge, an kaka ng'eye, Akwede onge. To kabedi komiti miyo ok dong' awach na Akwede onge. Wanyisi, Cleophas. Thurwa ka Kenya ka. Kata joma wacho ge makori mi ni mondo pogi. Ang' ni winj ni ywak Akwede timre nadi? Nitiere. Miyo ywak mar nitie Akwede. Ano kane ka Akwede nitie. Jose biro ira kawacho ni gini no ayude kama kata no mara nyathina ni noromo mondo nwang' scholarship to koyudo to moko dong'. To kino no mos tinwang' timre maber. Achiel marach nyalo bedo osebete moko mwanono mwaloso. To ng'enyne tipogi maonge Akwede. Ng'ato mowacho kanyo ni pok oyudo nyaka nene. To gimomiyo mana ng'adoga. Nikech nitie higa moro pani higa ni 2 makoro sekadho sani. Ma ji duto te manokwayo noyudo. Koro ka ng'ato wache iseme ni an asebet ga kakwayo nyaka nene to pok nayudo. Tapenjo ni mahiga ni to ne en kanye. Jomoko be wanwang'o maleo. Kosechopo to kor obiro ka fomo seleo. No setimo ang'o. No se pogi. Matindo chuno samoro wakoni we pesa mathin ma nyathi moro ma olewo nikech nyano nyathi moro ni kata mna gi damare moro moti ma kata wach form kaka ifilo bendo timre nadi okia. Koro usepoko muserumo to nyathini koro ng'ato samoro ng'ato none mabiro kode ni mheshimiwa nyathini en nyathi dalwaka to gini upogo pesa okoyudo kata ndiko nyocho gitimang'o ogindiko to ne kako chalo mano koro chuni ni mondi dogi ini gimoro modong' matin mondo mi nyathino jogi nyalo bedo masota ng'inang' idoge penjo ma pod openj kar kamano miang' idwoki